machiegni kamoro amora ma intie janeno mar LTN. Maendi en LTN chenro mar nonro mar oboke okinyi ma kawuono ka en tarik 2 dwe mar 7 machiegni ahinya. Wang'iye gigo kuma nitiere e oboke gi kuom sani endi kaka waneno ka nitie oboke ka nitie adek ma The Star, ma The Daily Nation kod oboke nendo ma The Standard. Wach mantiere iye kaendi abro miyi mago kuma matin kende weche go bende koro mako wang' bende bro miyo ineno ber mar nyiewo oboke gi kisama koro yudo thuolo mari mar dhi nyiewe. Nyinga en Nick Okelo machiegni ahinya mondo mi weche giki e yo makare. Achako kod oboke mar The Daily Nation kaendi wach maduong' kata thuolo mar wach mantie kanyo ni I feel great, Raila says on leaving hospital. Mane wach mwacho kanyo no Raila wacho ni sani koro awinjo maber bang' koro sayudo thieth manoendo koro wuok hospital. With the ODM leader promising to do his usual jigs soon, Kenyans can expect an exciting campaign for the Building Bridges Initiative report that was finalized this week. Mane wach mantiere kanyo ni koro sani Uganda jo Kenya bedo koda kageno manoendo maredo koda maoro mang'eny ahinya mag campaign gi mag BBI. Sambende koro Raila koro osewuok manoendo e weche go eko mane entiere mago mag thieth. Mane ler mantiere nyoro Raila nyocha miel matin otemo nyiso Uganda ni entiere sawa okikubedo koda kaluoro. Itoboke ni mara in season of political dirty games as rival jostle for BBI posts. Aware that report will recommend an expanded executive, leaders across the country are angling to be seen as regional kingpins. Maniler mantika nyendo ni kosa ni koro jimangenya hinya dwaro mondo mikoro oneka gi magin kore ogai mag kuonde magi ae e weche go ko mag siasa ningech koro BBI ntiere koda ka olemo mangenya hinya mantiere e migepe mopogore mag piny owacho. Handshake scorecard as BBI team mandate ends. Maniler mantiere, the historic Uhuru Raila deal was to address ethnic antagonism, inclusivity and divisive elections. Maniler mantiere kanyo niko sani koro nyalo ng'iyo kaka Building Bridges Initiative kata mana committee mane loso chenro ni ndi gima koro otimo maber manyi bende nyalo kelo ne jo Kenya manoendo ma en geno e weche magiki mag BBI. Raila promises to be back to politics soon. Mane wach mantiere kanyo. Uhuru asks to see projects in Mount Kenya done. Sani koro jatend piny owacho migosi Uhuru Kenyatta sani koro temo matek Kenya mondo mikoro yorego eko mag dongruok manchane nitiere go eko mag diere ma Kenya mondo mi otim piyo mondo mikoro manendo bede kaka sigande chieng' moro ka koro owuok e kinde koro onge udongi less than 2 years te koro othejire oko. Seche go eko jang'ad bura maduong' e pacho kaendi Maraga wacho ni I'm not going anywhere. CJ tells Kenyans the judiciary has been at loggerheads with the executive over its independence. Maniler mantie sani yoro mantie sani ndie kini piny owacho kod bade no endo mar weche mag doho pod dhi mana nyime. Sama bende Maraga wacho ni kuma dhie onge antie. Luoro sani nitiere ni koro matatu mitiyo go gi yore mag wuoth nyalo bedo ni koro gin magi nyalo bedo kuno bende yore go eko mag keyo kute ma corona nyalo yudre mang'eny ahinya. PSVs risk becoming super spreaders. Mane wach mantiere kanyo endo somebody to reopen or not. Aman Mwangangi differ over economy. CAS Rashid warns of spike in cases should containment be lifted, but Mercy says country is prepared. Mane wach mantiere ngama koro nyiso adier ji nigi geno ni koro mo chieng' wuok tich tibro yawo weche mag wuoth to king'iyo mos waye koso ni ka corona kore kamero idho nyoro nyeo chopo nyaka 307. Mano namba maduong' magik mombe waseyudo piny Kenya kaendi. Mabende koro jomoko wacho ni pod ok en saa mar yawo weche giki mag uchumi mar Kenya. Mane ler mantiere kanyo endo ka koro wadhi nyime e oboke ndi mar The Daily Nation. And a new trend as singles adopt children of the opposite sex. But judges must be convinced that there are special conditions to warrant the move. Joma onge nyithindo kata joma dak kendgi do mondo mikoro gikaw nyithindo magi kuma bende inyiewo kata nyithindo midak godo ma ok inyuolo. Manindo e wach mantiere kanyo endo seche mabende koro kadhi nyime. Maneno ka indika Safaricom emolendo kanyo nyaka chope counties. Kore no tiwe kuma galendo kambelendo kama ng'enya ahinya ng'eni iga no rumo kore nyaka kitimo kuma bende gin annual returns. Mano ler mabende no kan kanyo modongi to koro gin na weche ma ang'inyalo kadhe. Wach machielo mantiere kaendi, you ain't seen nothing yet. Klopp nyiso ji ni pok uneno gimoro amora kuom Liverpool kore kobiro. Wadi ni kore biro koro kwa tegno kendo wan gi mbi kendo kore ko domo no kore kwa ng'enyre gi joma bende paro ni ne berber ni gin nyoyo dagi nyoyo yiem. Koro sani Klopp nyiso ni you ain't seen anything pok uneno gimoro amora pod ikreuru kore kwa biro.
Klopp promises Liverpool will attack a league title next year as they face Man City at Etihad today. Kauni ningeni wagoyegi Man City, kono Man City bro kono parade mare shima ingeyo kaki kono ni ro kama na nya kumbero jogo kuma gena joka osembo jelo maro sembo mare English Premier League. Ocha kresa ngi daka paraga beach. Angwana neka ko de chal. Henio Koyota. Liverpool manager Jurgen Klopp says his side will not rest on their laurels next season after ending 30-year wait to win the Premier League. Maneka kasani koro Klopp okete. Polo kwa the UAE wadora mondo pimocha kwa yodu kendo wani kisizo Mario do kendo simbo mamoko. Omnyoki kumondo uketwa koda kapara moro ni anje kwa yomoko ne wacho kondegi kijo Arsenal moko ni manu nen fluke. Ingeni fluke ni gimo timbreka pono ni gimo ni ngeyo no pore apoya. Koro wada mondo mikoro wadhiwa promise ukendo. No, they attack the league. Okodi tugo gi ngata. Jason Langeni koro ungia kanyo ga ngochi tiamo crunch. Ka wadhi nyime ka ndi the star. Wachima machire kanyo ni Ruto rolls out millions to the hustler nation. Sani ko Ruto koro secha komano chenro ne martiyo koro menda matutha hinya mano mabende neno ni koro osiro jogo kuma tiko rel ni matino tindo mailuongo ni the hustler nation. Otene jogo ko ma gin githagre koni gi koja mondo megi yud kaka ngima dhi negi pile ka pile. Seche gogo eko aino ka Raila Bocho ni I'm strong and ready to come back home, Raila owacho. In a sprightly Raila Odinga appeared in public via a video for the first time since leaving Nairobi on June 24th. He announced he was as fit as a fiddle, though his stiff posture gave away the fact that he was going through physiotherapy at Dubai Hotel. Ane wachimantiere, Raila nyoro nyamiel kata kamano nyinoka podo nyote mama mondo mi oriandre ka ngamadi chunya kariandre to ino ka bende pod kamane timne bero ne yo chal ni pod late kata kamano no nyiso jo Kenya ni oduogo omiyo ikre uru. Kenya approaching virus peak as 307 people test positive. Mutini Kenya kwere makoro ka corona do makeji mang'eny. Podi kalro ko joge kuma gin jolony ni gini kore kamedo idho ochopo kuma koro wadhi e peak ngini koro wachopo wiye malo omiyo pod nyaka yitimatima gimoro amora mowinjre mondo mi wabed ni ok wayudo maendi ma en kute giki mag corona. So mane wach mar Ruto kanyo endo kosebedo koro chiwo mawego tange mag pi ochiwo mawego gik mag luoko gache Ruto mano ko sesa masani ko Ruto go achiel kachiel ka koro sani koro chako ka piny osebage nyoro ka koro nyose gole jogete e kuonde kuma piny koro dok kuom ji otimo gigi koro kende Maneler mantiere kanyo endo. Wiper clashes with Muthama over funding claim. Maya wach mantiere kanyo ni koro sani koro rudo bura mar Wiper yuare gi Muthama ni unungeni wacho ni nokona miu pesa tana miu ka pesa na koro Muthama ni kanyo gi yuare kod Wiper bende mano endo ne en party mare e kinde ma osekadho ka adhi nyime. How corona has slowed some high-profile corruption cases. So mane ka ndito boka indi mar apargadek kaka sani ndi weche ma corona budo ko chien moko kumo chige ko mag mibadhi manjane landre e pacho kaindi. Mano en ler mantiere kanyo. Modong angana kelni weche manyien mano ka ngorom kanyo do saa 7 saa 5 wan kanyo be angana bini kod weche go ko manyien e yo machoko myo kibed mabor. How Colimos friends shipped Uru's whiskey. How Colimos friends shipped Uru's whiskey. Former Safaricom CEO Bobby Collymore a year ago yesterday, his family and friends commemorated his first anniversary. Among them was media personality Jeff Koinange, who narrated how the Boys Club fulfilled the promise made to President Uhuru Kenyatta following the death of Bob Collymore. Jeff recalled when Uhuru talked about the issue during the funeral service. Uhuru said the former Safaricom CEO's friends had taken something that was reserved for him. Negitero ne Uhuru Kenyatta kuwa moro kanyama mondo mikoro onangi matin kakingeni Bobi Collymore no singo ni obro mi Uhuru Kenyatta yomondo nangi matin koro no tere jatend piny owacho gimoro kanyama matin ma mondo mikoro obudhe godo kuma obudhe kod osiepene ne wach mantiere. Former Taita women rep is now musician. Oh, Joyce Lay. Joyce Lay nen women rep Mataita Mano County Mokado.
Jesle, former Taita Taveta women representative, has taken up singing. She released her first song titled Najua on Monday, which was also her birthday. In a series of posts shared on a social media platform, Lay said it had taken her nearly 5 decades to find her true calling. It took 47-year-old to know what God has assigned me to do. Eka kasamoro bedoga. Ambeni soga jikani ngine abenda jangolo to jiweni berberi. Abenda jangolo awere kama were gweno kura. Omiyo kikupenje niere thumbena nitiere. Ng'adoro vidu koro yudo koa kuoma. How Bruno ended Old Trafford gloom. Kani koro gima macho ni koro Fernandez ema ko jine koro en ngano endoma Bruno Fernandez jine ne koro eje tugo masane Manchester United mabera hinya masane koro kelo mano endoma en gino maduong maincha ne onge mano endo e wach mantiere kanyo be mondo mi ang'ene oboke machielo makoro odong ni ndisa mabende ang'eyo ni samwadhi ne to koro en sama itieke aneno ka indika weche mag tuke mantie ka indi we are now looking for 33 million, says Kadenge. President Uhuru start of Miller's pre-season plans with the 2 million boost. Mane wach mantiere kanyo ndo yodo ngoma tin makoro gebo chako godo weche ko mag ekrok ne season ni endi. Mano eler mantiere kanyo boke ni ndi ma the Standard. Shock of dead children in car at police station. Nitiere nyithindo moko mane oyudringre gi mano endo e Nyamburko tesendo obila moro nyithindo ariyo ma jigi ni ang'wen magi momiyo no ne gimoketi ge butu mar Nyamburko endo pod ok ler nyaka sa ntenga to ko Nyamburko no oriembo otero kubila. Pode ni gimo mako dho jini ang'mano timre machal kamano. Mane wach mantie kanyo ndo maduong en bende wach mantie to boke ni mara dek so mane ngento nyithindo gi kilo ngani Alvin Mudheu ma en jai gi dek gi ducho chiko bende kod Henry Jackson ma jai gi ang'wen jogi te nyithindo ariyo gite nyu negi moyuri ko ketie butu mar gari gimo gi makamagi timre ano kangeyo weche mag Raila ni kanyo. Uhuru met Western leaders. President Uhuru Kenyatta yesterday met Western leaders to discuss development projects in the region. During the meeting held at Rambe House in Nairobi, the president and the leaders discussed the ongoing government efforts to revive the ailing sugar sector, especially Mumias and Nzoia factories. Schools podo kunyali ya kwa marochiko. Ka corona bocha la kaka odwa chal ni endi mago wacho ni koro podo gin gi yine ginyalo yawo sikunde wach malicha ahinya podo kanyo endo podo anga chiedha tamo skudi bo mayawo 2021 mane giwa mondo waketi joma kosa ne singelo renge Kenya ka endi en 149 okadho to ni ndi ma corona sama bende koro wacho ni ji 307 nyoyudre kantire koda kamago eko magen kutegi kim mag corona porote kodwa Niti moka mobilati mo ito boke mara para gani mabolo sekenera ekuratieko weche ko mag goyo ji ne weche mag face masks. Face mask kata buogo rombe en gima watiwo mondo mikoro wagenke makute ma corona. Ka yudo ka onge kode kata tiyo kode moko ni kare. Okinyal ka wati goya minega. Ikiyo onge di face mask. Mano endo en very wrong kendo konyali mondo police kata bila okaw thuno machal kamano endo kendo teko mokadho kare e lwetgi ma mondo mikoro gibed ni koro gisando ganda e weche machalo kamagi. Jukui nitie mang'eny. Mijo mibadhi opongo kamora mora. Gik moko kethre kamora mora. Okone bweni koro sani gimetimre maliche ni jo Kenya lalongi magi e lweto bila nikech obila nogoyi karo timoni marach nikech weche gik mag face mask. Chik nitiere nyaka lu chik. Mane gima anang'eyo kama lose nindi ang'e maber ahinya ma wik mosenjo ka endi mang'eny kendo kaka neno wach ni 19 deaths are as a result of shooting, 37 injuries sustained as a result of physical, psychological and sexual assault in the hands of police. Okwanyaliye mano en gima onge obila oknyal tiyo gi teko mokadho kare weche machalo kamago eko kar mondo konjo Kenya ang'o ni mondo miwe kara ng'ano endo kara ka corona bune go ng'ato fadhali ko corona ne ng'ato mondo ki go ng'ati negi ere maber bere omiyo bila weuru tiyo gi teko mokadho kare sama ong'iyo yore mag tich. Messi oloseloyo bape 700 kutugo ne piny mar Argentina kod Barcelona. Bape 700 goals gino yot awe kanyo gi weche mag tuke kawuono go Liverpool nitie kod Manchester City waradur gin tugo gi Champions League ng'ama nego simbo moseroko simbo makoro wan ng'eni koro wako adhula nikech koro adhula nitie to ne wasetieko weche gigi tugo gi champion ok yot omiyo nyakutang jo Arsenal gi jo Manchester kia Chelsea kia Man City
beduru mos. The champion is in the city. Koromio kik mondo ubadho. Erokamano masani kiny no bedo chieng' machielo.